kik gikikre nikech wadani mondo mi giwuog maler mokalo. Ne in jahera mar chenro ni, in bende inyalo oronwa oteni kaka inene kata kaka ipare kotenore kod puonj kata paro mwanyalo somo kotenore kod yiero ma yande norumo e piny Amerika. Kapok atieko gi Nyowila, yena mondo mi aduog iri. Yiero mar Amerika en yiero mar Amerika. Mano kotenore kod wach mar Ken Muga. Inowuona ineno weche gi nang'o? Aparo ni Ken ni kare to be okapani nitie gima weyo gini osetieko. Ogoye maber. Oyoke okachuth ogaga wiye maber. Oyoke chuth. Samoro kama nyalo bedo no we matin. En mosewacho ni gini ne en yiero mar Amerika. Gimomiyo jo Kenya ne otemo bedo gi interest e wi wach ni gini nitie mirima moko mancha jo Kenya ni godo. Kwa bire chunyo wach nikech mati ne wamuro mana bul. En ni ntiere mirima mancha jo Kenya ni godo, to ahinya kane ng'iyo bang' kane Trump oseyier, to kane ng'iyo mbaka mane ogore mar jo Kenya X kacha, to ni winjo ka jo Kenya mathoth wacho ni mondo jambetre mar piny Amerika mantie Kenya ka Meg Whitman mondo odog thurgi. Maine mano trend number 1 bang' Trump mondo mi duoke. Koro ntiere kaka samoro kaka nje jambetre mar piny Amerika ni tije pacho ka miyo jo Kenya mathoth mana kaka Ken wacho ni no ntima ncho tim manyo wacho ni atamalo 59 mar jo Kenya nja dwani Trump oduogi. Ok ne giduogi nikech gihero Trump, to ne gitemo mondo mi giduogi kaluwore ni chalo gima jambetre mar Amerika ma sani no chalo gima odwa donjore ahinya malach e siasa mar piny Kenya. To maliche moloyo ni nyocha no dwa ling' ahinya e seche ma piny owacho ma pacho ka nyocha jorocho ratiro mar oganda pacho ka. Mainya gigincha no timore e kinde mar ng'anyo mokwongo mar jo Azimio ma 2023. Ni neno ka ntiere kit nek manye otimore pacho ka mathoth gi wacho no bila nyo nego dhano ka yuech kuonde mopogore opogore, to no linga ni mar interest mare maduong' jo Kenya neno ka gima ncha no dich gi ohala e kind piny Amerika gi piny Kenya moloyo weche mag demokrasia to gi weche mag ratiro mar oganda. Ka nyocho pe ng'anyo mar jo Gen Z, to nyocha ni neno ka riwruoge mag pinje European Union kocha kutenore nyaka gi kiching'e ni giloso ga wang' achiel nyaka piny Amerika nyodwa ling' ahinya. Sama nyocha ne ineno ka dhano mathoth ncha ne inyore pacho ka obila jo chielo kijende matindo tindo gi risasi gik manyocha timore gi ne gidwa ling' ahinya ncha ne ogilo to king'iyo jombete mag Amerika mathoth mosebedo ka kinyalo paro kinde rana baga gini mosebedo ka ne ineno ka ne gitemo loso ahinya nikech iwacho ga ni ka iwacho ga ni kineno ka lweny nitiere mapek e kindo weche ariyo to koro imanyo wadu moro manoko manyalo biro kelo thek pacho ka. To ncha ne odwa ng'iyo weche mag interest mag business gi mag ohala ahinya ma ok ong'iyo to ere kaka inyalo ta kit telo makare mbalo. Koro miyo jo Kenya nyone gi ich wang' moro. To mogik e chuny wach ne gi kaka nene en ni mana kaka Ken osewache ni mae ne en yiero mar Amerika. Okapani nitiere gimoro malich manyalo biro timore kopogore ni ponono Trump kech king'iyo manifesto mar ncha nuwe weche mag chungo lweny. Ting'eni lweny ma dhi mbele Ukraine, nitiere lweny ma dhi mbele Middle East kocha kind Israel to gi Palestine masani bende Lebanon bende nitiere kiseng'iyo kanyo. Koro ponono odhi ochopo chungo lweny chane kiching'eni Trump king'iyo kinde gi Prime Minister ma Israel osebedo ga maber Benjamin Netanyahu kinde osebedo maber nikech inyalo paro ka ene mano kuongo recognize Jerusalem kaka capital city mar Israel. To kinde bende gi president mar Russia Vladimir Putin bende ino ka osebetie mabet bende nikech Putin owuon no wacho ni gidhi loso kendo ikore mar loso gi Trump. Koro lweny ma Ukraine ni kodwoke piny ting'eni en gima ne omiyo pek mar ngima omedore e piny mangima nikech Ukraine chiwo chiemo malach nje ne wuok Ukraine ma ing'iyo kaka lweny no nochakore to nengo gik machalo ngano gi gik mamoko nyodhi malo chiemo michamo. Koro mane lweny ma konyalo tieko kaka nowacho ni priority ne mokwongo en tieko lwenjegi to samoro chiemo nyalo biro betie mang'eny mi pek man gima nyalo dok piny. To magiki maliche moloyo en ni okapar ni nitiere gima Trump nyalo dhi timo ne jo Kenya maliche ahinya masa moro no ndamo Obama timo nekech Obama to kore mane wuok Kenya ka maka ne ntiere gimoro ma president ma Amerika ne nyalo timo to kore ene mano ya kae
moaye nyaka kogelo koro ka Obama mane gino tamo tim taparo ni gini ne en gir ja Amerika en moro manyalo bedo matin to gima Trump nyalo timo malich onge